Kamachielo wayudo ni riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e boma ma Mombasa ogolo ywak ne jatend piny William Ruto mondo odhir nonro e wi ji ma osiko lal to ok yud ndachgi. Riwruogego wacho ni ji ahinya to rawere osiko lal kinde ka kinde ka bende koro gitudo obila kod lal mar moko kuomgi. Gidwaro ni obila ma oyud kod ketho okawnegi okang' mager mar chik kanotelne gi jatend riwruok makedo ne ratiro mar oganda e gweng'go ma dho wadh nam chumbi Zedekia Dika. Jokanyo lero ni chungo obila gi tich kende ok rom ka koro gidwaro ni jatend okwach kich Amin Mohamed oneni chike olumalongo ambayo itaweza kusaidia wale watu. Tunaona watu wanashindwa hata kujikimu kimaisha. Hakuna mtu yataka kuassociate na family ya mtu ambaye kwamba ameuliwa kwa madai ya kuwa ni terror suspect. Hawaendi mashule, hawapewi makazi, hata wakiwa na biashara hakuna mtu anataka kununua rasilimali kutoka kwao. Na lazima familia zile zimehusika ambao wameathiriwa waangaliwe vilivyo. Hatuta relent. Tumeona vitengo paka military pia iko. Kuna military kitengo ambaye haijulikani kazi yao ni kuua pia. Na tuko na information. You can't just get sacked. People must take accountability. You killed somebody outside the law. You need to be prosecuted.